Kenya jotugo matindo matugo tuke mag baseball jotugo 5 koni gi koni dhi nyime gi duoko makare e tuke mag pinje mangima mabende dhi nyime e piny mar Mexico. Kenya noloyo tim mar Spain sets 2-1. Loch mane oketo Kenya e rang'iny mamalo bedo ni tim mar Spain gin e joloch mokalo e tukegi. Spain noloyo Kenya e set mokwongo points 4-0 kapok Kenya loko tanga kendo kawo sets mar 2 gi mar 3. Tok pado wi Spain, Kenya noloyo tim mar Tunisia sets 2-0. Loch machwalo Kenya nyaka e tielo mar quarter finals. Kenya noyuore tukegi kaka tim maonge gi lony, kata kamano timbe nyaka koro tang' kodgi tok nyiso kit tugo makare. We've come to know different people, yeah, interacted with many people. Yeah, I can say it's just a nice time. Yeah, like. Tarajio yetu kwa mechi zijazo ni kuwa tunataka tushinde zote ili tukuje na kikombe nyumbani. Tuambie Wakenya pia, tuambie Wakenya kuwa Kenya inaweza na tuko mbele.